kuom Nduku achak kodi in kaka janon weche mag siasa bende ang'eyo ni wechego mag arita bende janono. Nyalo bedo nang'o manotimore odiochieng' manyoro nikech ang'eyo ni gino ma seche moko ne Rigathi Gachagua gombo mar mondo mi omak wang' jopiny ahinya en duond bura mare mar DCP. Kata kamano nobedo gima rach kaluwore ni tulo ne waneno komuoch. To ang'e ni mano ok tulo mokwongo waneno ka muoch kama Gachagua bage romo kata kama Gachagua dhiye ka nitiere kod romo. Jogu manyodhi wachre nang'o. Nikech ing'e ni Murkomen kane ka wuoyo ka ng'ama minister. Owuoyo ka ng'a? Apane na jatich ma dwano please sirkal. Nikech kaka neno kowuoyo no, I don't think he's a good minister, the truth be told. Nikech okinyal address the nation with an issue ma ji neno kuomi kaka propaganda. Iwinja. Onge ng'ama nyalo bedo janeko. Nikech gima fault mokwongo ma fault go minister no. Bunde ma joko tingo is not worth mondo bed around Gachagua. Dong ne giwacho ni mago ne gin jorit mag Gachagua. Kaluwore gi sani Gachagua konego bed go bunde belacha kuom joma rite. Gachagua onego bed go bunde ma is not in excess of a pistol. Ok bunde belacha. And that's one thing ma wacho ni sirkal timo richo all along. They must know ng'amotelo in security mapeni. Nyaka ngi how he wants to address what security mapping. Iwinjo. Mane mo mi winjo ka ngisi no bunde are in the wrong hands. Ngachu tingo bunde almost is an G3 is an G3 to kenen go pistol in his pocket. Who has allowed him to do that? Iwinjo. Tena na jariti ngama no serve as a vice president. Mabende ni case more. Donge wang'eyo ga ni license kose joma ichiwo ne gi license mar bedo gi bunda. Consideration ma license and you onego bed reviewed. Kaluwore gi yo ma crimes are going on in the country, bunde gi onego or be recalled back, dog back mondo be re-evaluated or kwongo nwang' ni joma nokalo gien ng'ang'ano. Kech bunde gi licensing officer ma nyicha chiwo gi. To mi seche moko nyathi moro ma pok notiyo anywhere. Ma en tije mokwongo en dhi rito mjumbe kata rito rengi tiendo MCA. To gin go bunde ogi service reservist gima gikonyo go Kenya onge. Gima gitimo en bunde gi ma biro ka to ema nyalo make crime outside. Iwinja. So the best thing magash ng'an Murkomen ka gin serious ni gidwa kelo kwe Kenya ne. One, and recall all guns. Buduok back. Bupinyi duok back to order. Kora ka ng'ini in bunde midwaro ma is either G3 or a pistol or a psyker. Idware marango. And how are you going to nyaka ngat ma bende riti no bed question to en onyalo handle crime yo machalnadi ka crisis owuok. There has to be a test on how these people are moving. So the best thing is in the manner majogi also handle got the whole thing is becoming wrong. Ineno kutasani gazette kai ka iwacho no almost about over 390 gangs. Iwinja. A good security team cannot talk like this in a nation where we need tourists coming in, where we need business community coming in. Jogi onego be no so luong jomagi identify gi penjo gi. Ngama no wacho no form this group. So why are you in excess of the law? Somehow koro une mo fwenyo ndiko no gigi gazette. The country is losing its meaning. Omio kada police service. They either go back and reframe. Mondo girang ni gidwa telo piny nadi Kenya ka gi kongi define community ma kore inspector general telo ne enga community ma chane has the inspector general reviewed time manende jo wetini otiye gi time otiye sani the nature of crime mantie go intention ma ngato manyalo be crime. Those are the things we go jogi analyze to kapo gi chopo kanyo in the manner of minister weni okinyal chung no jomo okelo lenti wacho no in a more simple thing. Is that something that can come from a minister? Really? Is it not a propaganda? Why don't you do that? That is what I expected the minister to say here. Address the nation and a propaganda.